Kawang'e mag motende gi weche mag duond bura mar ODM ni ywaruok pod omako tend ODM e kar chung' od bura magem ewi limbe mayande jaod bura magem Elisha Odhiambo bedogo gi jatend piny Kenya William Ruto. Giko juma mokalo josiasa moko mag ODM yande ondiko ne tend ODM mondo mi ogol nying Elisha Odhiambo e rejista mar duond burano. Kata kamano, bang' romo mar tend ODM bade magem ka otel kod jakom Caleb Aloo, jotelogo wuok oko kawacho ni jaod burano pod nie thuolo mare nyaka bi yier kendo bi tim yiero machielo. An kachako wanju katima oshet mane nyathi Jonathan kendo ng'ama donje game ka hinya matungo wi jo game okabiluor mar mondo mi awach en bunge mwesemewa ma Ugunja iluongo ni Opiyo Wandayi. Ng'at makoro kawo keto no bedo jakom kane mae wang'eyo ne en wuod waigi nomiye tiket mar ODM gi thuon ka jopiny ok dware North Game omiyo ja Federal Party obiro boyo ombe general election. Koro akwayo no weta mondo National Election Board uluongi yiero mondo wabedi e office ka mondo ji oyier mondo ayombe odiochieng' alanga. Koro koni Elisha e patron mar ODM game ok nyal gole bende ok bi gole. Acha wacho nyaka waluor Elisha nyaka waluor Raila Amolo Odinga kaka wa party leader. Wang'eni siasa ma 2027 osechakre to wan wakwayo ni Niko Chola Lolombe gi Kawuor gin joma ne jopiny oseng'udho. Gin joma jopiny osetibran oseng'udho. Political rejected. Gin joma obedo rejected. Omiyo adwa nyiso jok ma chunygi gombo bedo e telo mar ODM. Yiero mar party chiegni. Giikre wabwarad korgi head on. Awacho koso kawacho. Giikre gibi e office ODM nie igem. Ok Luanda, ok Sagam.